Marwa kini machiegni yudo weche manyien dimba weche manyien mag OIMORE chakore sani. Jaloko mar iluongo ni Elizabeth Otieno. Nyinga en George Bati. Pinje adek mag Afrika ma ugwe Kenya, Uganda kod Tanzania yudo thuolo mar biro bago tuke mag laro osimbo mar pinje Afrika AFCON. E bwo mabul mar pamoja bid CAF opuodho kwayo mar pinje adego ka koro higa mar 2027 adhula biro bedo e pinje mag Afrika ma ugwe. Jatend CAF Patrice Motsepe wacho ni pinje adego chiwo kwayo maler kendo miyo giyudo thuolo mar biro bago tukego bang' Morocco madhi bago tukego higa mar 2025. Jachung weche marwa Ken Muga miyo ler mar wachni. En gino ma jo Kenya osirito kod liyo thuolo mar bago tuke mag laro osimbo mar adhula e Afrika AFCON. Lendo mar jatendruok mar CAF Patrice Motsepe koro juolo geno mar pinje Afrika ma ugwe makoro mi thuolo mar bago tukego e yor kanyakla higa mar 2027. Kuku matend CAF manyicha ne oromo e boma Cairo e piny Misri odhialo Afrika ma ugwe bwo kanyakla margi ma otisni pamoja bid. Ne tukego mag 2027 Misri, Senegal kod Botswana Benincha ne olap dhogi ndong' ne bago AFCON, to kata kamano giywa ng'ich ndalo ariyo motelo ne lendo ma ogol ayanga mar puodho Kenya, Uganda kod Tanzania. Okang' makama bende nyiso ni tim mar Kenya Harambee Stars kod timbe matugo e lo Tanzania kod Uganda oyudo tiko manyalodia mar dhi tugo e AFCON e higa mar 2027. Kaka yor manyo puoth mar CAF oyangore ni Kenya osingo keto ikruok moromo ne pewe mag tugo kaka Moi International Sports Center Kasarani, pau tuke manyayo e bwo Nairobi, pau tuke ma Kipchoge Keino Stadium e boma Eldoret kod pap mar Talanta. Yumachiel mokalo jatend migawo mar tuke Babu na Mwamba nyocha ne oselando ni olor pewe mag Kasarani kaachiel kod Nyayo mondo mi timnegi loso makende. This is a long-term investment. We really want AFCON 2027. We are really praying and doing everything possible to get AFCON 2027. Jatend Kenya William Ruto sesingo dwaro makende mar neno ni sirkal obero pewe mag tugo mondo mi ochope rang'iny manyalo bago tuke makamago. We will make sure that whatever infrastructural facility that are required will be made available to make sure that we move Kenya to the next level in our sports industry. Igeno ni pau tuke ma Kipkeino ibiro yaw mondo mi oting' johera mag adhula maromo 15,000. Kamano ma Talanta mani Jamhuri e bwo Nairobi igeno ni dhi gere rang'iny mar ting'o johera mag adhula ma ok tin ne 50,000. Pewe duto idhi ger kod jolweny mag KDF. Piny Uganda yango en oriedo pe kaka Nambole Stadium e kind mamoko ma pod ok oyangi e lela. Piny Tanzania ni kod pau tuke ma Benjamin Mkapa kama moko ineno ni nyalo konyo gin kaka Chamazi ma ituge kod tim mar Azam FC, CCM Kirumba Stadium e boma Mwanza kod mamoko. CAF dwaro ni pewe ma idhi tugi AFCON owinjore obedie machiegni kod pewe mag ndege, osiptal manie rang'iny mamalo kod magawa manyadhi ma dho ngere dendo ni 5-star hotel. Piny mabago tukego bende nyaka bed kod pewe manyalo konyo timbe e ikruok ne tukego. Arita bende nyaka jiw makare kaachiel kod magawa mag jotugo. Kamano oriwo koda keto picha mag wang' dede mag CCTV. Piny Morocco ema oyudo puoth mar bago tuke AFCON e higa mar 2025 bang' ka Nigeria kod Algeria nyocha were kod dwaro mag bago tukego. Historia lero ni Kenya ne oyudo thuolo mar bago tuke AFCON e higa 1996 kaachiel kod higa mar 2018 mane gido tiko mar bago tuke mag African Nation Championship. Makmani thuolo ariyogo duto ne otore bang' Kenya ne rem timo ikruok moromo to ahinya e pewe mag tugo. Ken Muga, Ramogi TV.